Kenya. Sasa kumuka ene sulima Kisumu. Raila Odinga wacho karkanyo mana kama wakili benote ukarkae. Openjo kanyo ni be uneno gima neno ni. Seth, acha kodi karkanyo. Kani intiere kanyo county ma Homa Bay gi alwora ma Nyanza kinde mane timo chenro machalo kamae. Ni nene yo machal nade. Imbe neno gima Raila Odinga ne neno cha to nyaka sani paro mokwongo wi nyasi mar Madaraka kaka nobedo. Pero kamano Cleophas. Nitie ga gima iwacho ga kaluo kani gima Baba Raila Amolo Odinga nyalo neno koninde lo kata kobet piny. Wan ok dwane kata kwa idho got kata kwa chung kuma bor machal nade. Omiyo ka baba wacho ni nitiere gima oneno, to wang'eyo ni nitiere gima oneno mbele kanyo. To gima baba neno no, wasenene ka president nyocho biro Nyaburi Oboke Rangwe Road wawe kiloso Homa Bay kanyo, Kosiga Rangwe Asumbi Water Project oweyo kiloso kanyo gi president. 500 million Homa Bay Paya obedo launched kanyo. Last mile connectivity madhie ute ma chopo 25,000 oweyo Homa Bay kanyo. 40 km Marindi Oria Bridge iloso kanyo. Koro gima baba wacho no neno no gini en ber kendo en dongruok kendo en gima dhi miyo Uganda luo dhi mbele. Ng'eni kinde mang'eny kaka wakili Joshua Nyamuri osewacho, Uganda luo osebedo mana ka gin oganda mong'e mana gi maandamano gibedo opposition. Ni wan mondo ber moro amora binwa wasebedo mana kwa dhieyo. To kata kwa dhieyo no iyudo ni ka gik moko biro to kendo ok gibi ka luo ka gidhi kuonde mopogore. Omiyo sani wan gi opportunity maber mar tiyo gi sirikal kendo neno ni dongruok obironwa. To kata kane wane piny Homa Bay ka wawuotho kuonde duto mane wadhie, ne waneno ka joorwako president maber kendo no mor kabisa. Nitiere gik mang'eny mane jotendwa okwaye, to kaniwinje kanoloso nowacho ni magi biro tim. Kata December ni kanoloso nowacho ni there is a ferry miloso idhi los gi Kenya Shipyard Kisumu ka ma en 1.2 billion. Ferry no biro konyo mondo miji kata cargo mek ji osud maber nam lolwe ka. Omiyo partnership kata tiyo mineno ka jaluo sani tiyo gi sirikal ni en gima nonego bed ni wachako timo ndalo machon. Gima nyabedo na malit en ni wachako puonjre tiyo gi sirikal kodeko matin, lakini onge gima rach mosetimre. Wakwayo mana jwa ni wameduru siro sirikal. Dongruoge gi wadwa nobinwa, yore wa odwaro no losi, skunde wa odwaro no geri. Omiyo wan wamor ka partnership motimo gi sirikal ni nitie. Gima baba wacho no wasenene, to no dong mana matin to wacho ni 10 bila break, lakini gima oneno no iluongo ni 10 bila break Cleophas. Kamano Seth, kama